Yeah. Okay. Yeah. Now jopo mane wacho yena duki chien kacha ni wuoyo about learning areas mane wacho ni gina par kodang ariyo. Apaga ngwen. To moko ng'iyo mana kuonde aboro kende mabende inyalo puonje class. Nentiere chenro mane puonjogo jopuonj e kit somo manyien mar competency based curriculum kata CBC. Nogi kanye nitie penjo mabende penjore ni to kanyaka sani nitie jopuonj ma pod ok nyalo puonjo nyake ondamo no kare tiegruok mane miyo gi chabe nochomo yo be notimore kana otimore notimo nyaka to be notimore jopuonj duto. Gima timore ni ki kwane transition kaka wane transition mar curriculum kaka wantiere ni to ok inyal tero jopuonj te ni imiyo che mane economy ok nyal support to kendo time inyalo tim go mano koro nyalo geji no suspend somo koro jopuonj kuongo dhi college koro gima timore ni nitie gima itimo ni induction. By the way gima timore Lydia ni somo college ma ji dhie ni ok objiwe to teach a specific curriculum. One gi different teaching strategies kendo methodology mar japuonj nitiere container mar inyalo bedo ni learner centered to gi teacher centered. Ma learner centered ema koro ne emphasis ni nitiere. Omiyo gima ne jopuonj kelo kae ndi mondo ng'i en learner centeredness. Nikech somo mondo somo chon cha en mano chisomo cha ing'iyo ni ka ok yudo 8 in isetho. Koro mind to ng'ini mondo yud A. Inyalo kenyarudo chapat kata bende kata kisomo mwa verses moko to bing'e somo mwa verse. Koro mane competence ming'e. To ok ni en atirma ka ok itiko namba 1 e line mar ng'wech ni to in ok miyi kata medal. Ing'iyo ni to bende meet gimiluongo ni expectation to bende koso ok meet expectation. Kok meet expectation tiwacho ni in ng'at man gi weakness. To mano momiyo nitie gimiluongo ni pathways. Koro in nitie pathway minyalo donje. Idachon ing'eni nitiere jok mana kata okalo piny marom nade to iyudo ka jopuonj noseng'iye to wacho ni mae en to kata okalo to kwatere odhi otim grammar. Nitie jok ma dhi e grammar schools ma watere technical school. Nitie kotere technical school to ogras gigo piyo. Onyalo timo goro to onyalo plan ot, onyalo timo survey and so on. To jok moko to kata kuritero kuno kata oyudo mana kwan A to imiye gigi to ka ok onyal. En gima ober go kwachacha en mana gik ma atere titi mar argument mang'eny ma lawyers obaro go ji e kotgi. To gipuonje monyalo timo. Koro mano e gima timore. Koro mano emomiyo awacho ni kata be ni wadwaro ni mondo nyithindwa osom to achieve certain things. Onego wang'i ni to interest magi be ni kanyo. Nadhi e skul mar Kilimani Primary malo kae kinde mokalo dweche moko mokalo to negi keto hayanga chenro mar puonjo nyithindo kotenre kod weche manyasani teknolojia manyasani ng'eyo kod lony manyasani mag mbui kata jopuonj moko nowuoyo koda to ginyisa ni Lydia wan gi nyithindo moko puonjowa nyaka kitiyo gi tablet an giga keke atiyogo odgi gintiere gi tablet ang'o biro nyisa japuonj gi ne yawo kama to an pok aneno gi wang'a. Biparo ni jopuonjwa oseike yo makare ahinya to kitiyo gi yore manyasani nikech kata king'iyo CBC nitiere weche ma bende ineno ka jopuonj moko luongo nyithindo bigi gwen e skul aneno ka jonyuol nego koko. Lydia kik idonje trap mar dhi gi gwen e skul. Gino nena drama ma jogo ne dwa mondo belittle go okaw mayot somo mar CBC kendo jopuonj ne keto ni nyithindo dhi gi tong'. To biparo ni jopuonj oseikore malong'o ma tiyo gi teknolojia jopuonj nitie moikore ne tich mar teknolojia mar puonjo gi teknolojia masani. To kata mana phone mineno mabiro kaeni kimiyo nyathi mapok odhi kata skul, nyathi modak e ot, nyathi matin tiyudo kong'eyo maloyo kata ji ng'at ma ja 8 ma in ge ot kanyo. Koro maendi emomiyo wacho ni somo manyasani nyaka wa integrate gigi. Jopuonj masani endi nok puonj kama. Lydia nocha nadhi e conference moro kendo nonyiswa ni wadwaro ni mondo ji o indicate ni kiny giwuoyo to gitiyo gi application
ma application ornwa email. Lydia, that condition obedo waived the following day. Because nearly out of 480 participants, chigni apaga uchel kende, emane reach the site, marnde koni indicate nigi this room, nigi the pen. Money is the issue. Koro technology podogo jibebu, because one poorly resourced, to kendo kwasebedo poorly resourced kama one gi problem mar resourcing the schools. Koro jopuonj mang'eny pod ok ochopo e kiwango midwaro mar CBC. Koro momiyo gini kaka itime onego bed ni every holiday kaka ne wane holiday ni, ka jopuonj moko dhi nono penj marking centers, to onego bed ni jopuonj moko be nitiere e training for the competency based grade 8 mabiro. Kamano mwalimu, kwa tieko wuoye gi jopuonj mantiere